Ageno ni riyo maber jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Mate cheno ni en Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kod odiochieng' ka wapuonjore gik mang'eny mokalo mabiro miyo wabedo kod ngima makare. Emomiyo beda ka thuolo ni mondo mi arwake daktari wa kendo wendowa obonyiso wane nyinge ng'a en wuod kanye olony e weche mage. Aito ang' wadonje twak achiel kachiel nikech twak ma kawuono en twak kata en tuo machandowa mokalo kendo ng'eny mokalo. Daktari machiegni penj laktar amor mar neni odiochieng' ma kawuono. Karibu e studio wa Kisumu. Erokamano nya Ruth, amor bende mar bedo kodi kawuono e studio mondo walos kendo gi jopinywa kendo wamedre knowledge mar tuoche gi. Ginyinga iluonga ni Dr. Jora Kiro, an wuod Gwasi, gisani atiyo e hospital mar Avenue Hospital e boma ma Kisumu ka. Lony na en tuoche mag athiedho jogo madongo, waluongo ni a physician. To gi haswa an gi lony e tuoche malandore kata infectious diseases, ma en achiel kuom tuoche go mwada wuoye kawuono. Tuoche malandore infectious diseases. Gika mwantiere ni Dr. Jo, iyudo ni sani tuo mar nyaldiema ng'eny mokalo. Nyaldiema gi dhowegi en cholera. Cholera ng'eny mokalo. Kang'eyo ni kamibede kaka physician, kaka laktar, mang'iyo tuoche malandore. En adiera ni nyaldiema ng'eny kata kwan mar jogo mayudo cholera oidho. En kamano Ruth, kendo kwa ng'iyo nyaka igani ne chakre, to ahinya kichako dwe mar 3 kabiro koro nyaka dwe mar 6 sani. Tuoni osebedo ka rwako ji mang'eny e ward, kendo osebedo ka chando ji, kendo kinyalo paro jopiny be nyalo bedo gi ng'eyo ni nitie nyaka skunde ma oselandi e Nyakalondo kata e wang' jowi ni skunde go iloro kata nitiere nyithindo ma igonyo mondo dhi dala nikech tuoni. Tuo mar nyaldiema osebedo ka chandowa mar tuolo mar dweche mosekalo gi. Omiyo en tuo muhimu mondo wawuoye odiochieng' ma kawuono. Kenya ka kata gwenge wa makaluo, gwenge mage masani koro go e tach ma iwacho ka mano en mana red zone, ma kidhi kanyo to mondo miyud cholera kata nyaldiema nyalo bedo malo mokalo thuolo ni. Oselandore e pinywa mar Kenya kae karibu counties mang'eny ma ok onya kata kwano. To e gweng'wa maluo ka recently mana dweche matin mokalo ka nyicha Kisumu nolando ni nitiere outbreak, kendo kwa dhi e county mar Homa Bay be nyicha nolando ni nitiere gi outbreak kokalo public health officials mag counties go. Omiyo tuoni osebedo ka chandowa e gwenge wa kagi. To bende kineno kaka koro nyithindo bende kodhi e school, nyithindo dhi e school e counties mopogore opogore. Omiyo kamora mora ma entie e pinywa ka nyaka bed gima chando pachowa kaka jopiny, nikech onyalo yudo ng'ata. Dhano be wuotho, onyalo dhi limbe kumoro tiduogo, komoyo ka tuoni ni kanyo timbi nyalo game. Omiyo tuoni osebedo ka chandowa to haswa county mar Kisumu gi mar Homa Bay, dweche mokalo gi osebedo kobedo shida maduong'. Ang'o matimore e counties, ang'o matimore e gwengewa, ang'o matimore e pinywa momiyo cholera sani medore? Nikech wan e Kenya mane wantiere higni kata ndalo matin mokalo, wantiere e counties wa Kisumu, Siaya, Homa Bay. Ang'o madebede ni miyo kwana mar cases ma cholera dhi malo? Yudo ni tuoni luwore gi kaka ji yudo pi. Kaka ji yudo pi olokore nikech weche mag climate kata mag weather. Kama ji kawega picha odhi olokore. Nyalo yudo ni samoro koth ochako chwe. Koro dago moro mane ji ok yudega picha ma koro ji dhiye. Kata samoro yudo ni chieng' rieny mang'eny, koro ji kelo negi pi kata gi punde kata gi mkokoteni. Yudo ni samoro pi ni koro kamidhi gole bedo gi shida. Tuo mar cholera gima duong' moloyo mamiyo tuo ni landorega en kokalo kuom weche mag ler mar pi. Mane gima kelo tatizo mar cholera moingo gimoro amora. Ler mar pi, ler mar alwora, koso mar alwora to ok donj ka Dr. Jo. Alwora ka onge ler, tibo yudo ni samoro ka koth ochwe, kata samoro ka ng'ato tiyo gi pi, to kutegi dhi donje i pi. Kata samoro yudo ni chiemo. Ka picha de ler, tinyalo tiyo gi pino mondo iluok godo alode ni maber, kata iluok godo olemo maber, kata ichwak godo chiemo maber. Omiyo ei gigi te, kata mano bed ni en chiemo, kata bed ni en alwora, pod gichopo mani wach mar pi. Ni ka pi ok ler, to cholera bedo shida maduong', kata mani sikunde. Nikech pi ma nyithindo tiyogo ema bedo factor maduong', nikech mano be mitedo nego chiemo. Kaka cases mane wawinjo, ka mana gimiya wacho sani, samoro ikelo pi gi tanka, samoro ikelo pi gi punde, samoro ikelo pi e yore mopogore opogore. To adwani mondo mi wachaki mula mana matin. Pi ok ler, tiende ni gik moko matimore e pigni bende ng'eny mokalo.
kute makelo kolera gi kata kute mag kolera gi thothne ginyalo chopo e pigego nango kata ere kaka gibedo e pigego makangi mulo pigego kati modho pigego e pigego makangi mulo pigego kati modho pigego tika kutego igolo gi kanyo e pigno tisoyo gi system isogi e dendi. Kolera bedo oko maduong' mar dhano kanye oponde kendo kanye modake. Omiyo ka ng'ato odhi oko maduong', koponi ok odhi oko maduong' kuma ber, ok odhi e chomo kuny maber kata mana e sewage system, ok odhi olos maber ma kogolo pi e ute to dhi kumoro achiel ma ok giriwre gi pi kendo ma dhano tiyogo. Tiyudo ni kutegi ae oko maduong' ni to gidhi gidonje pi. To sama odonje pi ni, ng'ato nyalo mule, ng'ato nyalo modhe, ng'ato nyalo tedo kode. Magi te koriwore to miyo kendo kutegi ae oko maduong' kendo gidonje dhano machielo. Koro nitie jogo ma kopo ni gigo dhi odonjo kuomgi to iyudo ni kwiri mar kolera no bedo mang'eny kuomgi, especially kata haswa en nyithindo. Nikech nyithindo pi manie del nyathi tin, omiyo ka kute mag kolera ka odhi odonjo kuom nyathi to yot mondo owit pi mang'eny e dende gi sama tin. Koro mane kaka kolera landore mayot ni oae oko maduong' to luwo weche mag ler mar pi, tiyudo ni da wamule, wamodhe kata watedo kode mondo chak odonje ne ng'at machielo. Magi mitemo nyisowa ka Dr. Jo ka wanyalo kete yo machuok ni en losruok e kuma kutegi ponde. Koro yo moro amora ma ang' ikawo losruok nikete gode dhogi, ang' no mi ikaw kute ka kowuok e kuom losruok cha tikete dendi ma dhi mi chandruok mar kolera ma wawuoye. Kuom ranyisi kwa onge kod chope makare, magi maduong' mokwongo ka en to ji dhi e cho kanye, ma kata seche madhi nyime kod chenro ni ng'ato nyalo go wang'e dala ni kanyo idhi e cho kanye, to ka ponono ni dhi e cho kanye no ponono nitiere kar pi mantiere machiegni kanyo ma bende utiyo godo, nyaka ichak penjori penjo mang'eny mokalo. Thothne wantiere ga kod tuo mar kolera mamako nyithindo kaachiel kod joma dongo kaachiel ji duto te nikech en tuo mamako oganda. Awinjo kidwa mulo gimoro kanyo ni ahinya othoro hinyo nyithindo. Wamula ne kolera kod nyithindo kata ng'wadhie e jok madongo. Gimomiyo kolera ka ni kuom nyithindo to wabedo kode gi wasiwasi en nikech kolera gino motime del malich ni kolera miyo dhano wito pi manie del. Ka kolera odhi odonje iyi to sama ine nyimbicha oywayo pi. Oywayo pi ka e del koso e nyimbich kasto idhi oko maduong'. Omiyo iwacho ga ni onge ka ng'ato nigi diep mar kolera en diep ma inena pi. Iluongo ni rice water. Ochalo gi pi mo aluok godo mchele. Ochal kamano. En pi ma ng'ato dhi oko ne mang'eny. Omiyo nikech nyithindo pi madie dende gi tin, yot mondo obed dehydrated kata obed ni oonge pi e dende gi thuolo matin kipimo gi jogo magin joma dongo. Emomiyo ka kolera odonjo kuom nyithindo to bedo gino makelo wasiwasi nikech nyithindo ok nyal bedo kode mar thuolo mabok mang'eny. Gikanyo ne madaher mondo mipimnwa ni kutegi iwacho ni gidhi to gipondo ga e nyimbich. Seche mose ng'ato chame, ng'ato modhe pi, samoro ng'ato chame olembe manok oluok maler, odhi opondo e nyimbich. Okawo thuolo mar ndaladi jumbe adi kapok ochako golo kiti, kata ranyisi ni ma ng'ato wito godo pi e yor diep miwacho kata ni kolera rice water ni. En ga thuolo marom nade? En thuolo mar seche. Seche? En seche. Kolera ka ng'ato odhi ochamo, ing'eni samoro ok inya kata ng'eni ni chame. Kichingeni samoro na paro ni ng'ato dhano nyalo bedo ni paro ni idhi mulo oko maduong' to samoro ni anto oko maduong' kanyal mulo. Samoro en oko maduong' ma to nodhi olotore kumoro to pino koth nosechwe ochoro kutego mobiro nyaka e kisimbi koni. Koro miyo ok ochuno mani en gima in mani dhi mulo oko maduong' kineno. To sama ng'ato osedhi odonje dendi modonje nyimbich to kulingana gi dos modonjo kuomi onyalo bedo ni kelo jomo kopo ni ichamo dos matin koro biro mos to incubation period kata thuolo mokawo bang' kisebedo exposed in about 6 hours nyaka 24 hours. Ma en ok obudh gi ng'ato. Ok obudh gi ng'ato. Mano gima wacho Dr. Jo, samoro nyalo paro ni ok nyal mulo losruok kata ok nyal mulo oko mar ng'ato. Idhi nyiewo kata njugu, ibile gi lweti, samoro lweti nok ler, samoro idhi nyiewo oduma, kumibule oduma no king'eyo maber, turna ng'ato turo ni kamano, ok ing'eyo kuma noaye, samoro losruok ne nitiere e lwete. Daktari en gimoro ma ok ane kober ahinya. Tang'o momiyo Kenya ka wacho ga ni nitiere outbreak. Kisumo nolando ni nitiere kod cholera outbreak. Siaya nolando. Seche miwacho ni outbreak no, tiende ni ang'o motimore? Tiende ni gi seche go, outbreak tiende ni cholera ni omako ji mang'eny e thuolo matin. Gimomiyo obiro in outbreak
en nikech watiyo gi pi machalrega. Ibo yudo ni source mar pi kata ka ji odak e estate moro kata ka ji odak e gweng', kama ji dhi omega pi en ga kumoro achiel. Ka en yawo to en yawo moro achiel ema ji te dhi omega pi. Ka en e estate tibo yudo ni kata ng'at makelo ne ji pi gi mkokoteni en ng'at moro achiel ma kochopo gokinyi to ji te dhi omo ire, kata ka en fereji kata ka en water tanker. To kendo bende yudo ni joma wang'iewo irgi chiemo bende yudo ni ka en mama mboga en mana mama moro ma ji ong'e ni en eming'iewo kome chiemo ni kata mana olembegi kata ka en alot moro. Emomiyo bedo outbreak nikech sama koro kutegi osedhi odonjo e pini to yot mondo omak ji mang'eny nikech wate waomo pi kata watiyo gi pi machalre e anyuola modak kanyakla. Daktari, adwaro mondo mang'e ane ranyisi mar tuo mar kolera samoro odonjo kuomi kaka ni wache cha odonjo e nyimbich ok okal kodi seche 24 kaka ni wacho tiende ni odonjo ga to chaka tich. Kati wacho kacha ni thothne ji biro wito pi to ere kaka wito pi nikech nyimbich kanyo oywayo pi mane del to kete nyimbich to koro chuno nyimbich bedo pung nyaka koro nyimbich gol pige go duto te. Wamula ne ranyisi mag kolera kopogore kod diep kata wito pi e yor diep ni. Koro diep kanyo nyaka anuo ne jopiny nikech kanye ma wach nitie. Ka ng'ato oseneno ka koro diep bedo mang'eny to kolera nyaka bed ni nie paro nyaka iringi nikech diep no ema be dhi kelo tatizo mbele kanyo ka nwawuoye complications. Mar ariyo ng'ato nyalo bedo ni en gi ng'ok be. Koro kaka picha wuok gi koka diep koni ng'ok bende bede. Koro ng'ok be nyalo bede ka ng'ato nigi tuo mar kolera. Mar adek liet. Ng'ato nyalo bedo ni nitiere liet e dende. Kama gimedo dhi to pini medo dok mapiny e dend dhano. Tichako neno ka koro kata mana piene chako jore. Matieni koro pi osedok chien obedo dehydrated. Koro piene chako jore ochalo mar ng'at mosechako ti. Mano kaka medo dhi koro blood pressure chako dok piny nikech koro itieko pi e del. Koro kotemo pimi remo ing'eni bende oting'o pi mang'eny. Koro remo dhi owito pi koro remo dong matin koro pressure ni chako dok piny. Adundo ni gwecho peyo nikech koro otemo mondo omed circulate remo matin ni odonje e dendi te. Alafu mogik ni ka pini osedhi wuok mang'eny to e muscles kata mana waluong ni e ring'o mar dhano. Kech pi osedhi owuoke koro chako bedo gi rem. Koro achiel kuom gigo ma ji winjo ga ni ka gima gimicha. Ji winjo ga gin gi rem e muscle, waluongo ni muscle cramps, especially e tielo, korka ogwalo ka. Iwinjo ka ng'ato chako bedo gi lit kanyo nikech koro osebi ring'o go ma koro gionge pi moro amora koro gibedo gi rem. Mago e dalili mag kolera. Ipimonwa kata diep modhi wang' achiel, ng'ok modhi wang' achiel, del machwakore, adundo magwecho matek, pressure mar remo nyalo dhi piny nikech koro pi onge kachiel kod rem mantiere e ring dend. Kwantiere ga kod tuo machielo bende ma en diep kamano, Dr. Jo. Pimna kaka ng'ato nyalo ng'eyo pogruok e kit diep ma pile pile kod diep mar tuo mar kolera. Ame dalili mogik ni olo be donje, especially ne nyithindo. Koro bedo ni oyom nyathi koro kata mana kitemo chiewe to kochiew nikech pi odok chien nyaka e obwongo koro bedo gi olo mang'eny. Kwa dhi e diep manyalo mako ng'ata to kodwa pime gi diep mar nyaldiema. Achiel kuom gigo mopogore en quantity. Matiende ni diep mar nyaldiema en mang'eny. Idhi oko ma ok chung. Ena sate to biro in large quantity. Ok en diep matin miwacho ni dhi tiduogi yweyo dakika moko kata mana seche moko auchiel koko chako wuok. Mar nyaldiema en diep mang'eny. Mar ariyo kala ne. Nyaldiema wuok ka en ochalo pipi, ochalo pi mokete mchele. Diep mopogore gi nyalo yudo ni samoro gibedo ratong', samoro gibedo ralum, samoro gibedo gi remo, samoro gibedo rateng'. To mar nyaldiema to en ochalo pi mar mchele. Alafu gimachielo en ni en gino mabiro ng'wech. Ochakore achaka ni chako dieo ni to en ama ok orume. Koro en gimoro mabiro ng'wech moingo diep mopogore ka. Mani kaka inyalo pime kendo momiyo en wawacho ni en emergency. Sama ng'ato chako bedo kode no kilinganisha gi diep mopogore. Bemo meni wacho kata ni kapono ni oyude gweng' achiel ji adek oyude kode to iwacho ni en outbreak. Kamano. Kendo en gimilando ni wantiere kod kolera outbreak.
Erokamano ahinya. Daktari amor mokalo ni wago mbaka kotende kod wechegi. Gin gik matimore, gin gik ma wantiere godo. Tinyalo yudo ni samoro ng'ato dak kamoro to kong'eyo ni nyalo yudo thuolo mar gamo tuo mar kolera. Ageno ni oganda wago picha, ging'iyo kaka gidak, ing'iyo pi mitiyo godo, chiemo michamo, kaka iluoko lweteni mondo mi duok chien thuolo ni mar gamo tuo mar kolera. Wakawo yweyo ka waduogo to wadhi nyime gi kanyo, omiyo kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Kidieny mabiro no tiere weche moko adwa nobayi. Veke Ibambe na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14K, Savo or Samburu from 24K, Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Self-drive deals from 3K, Dubai and Zanzibar from 560 USD, Mauritius or Seychelles from 1,000 USD. South Africa and Thailand from 1,080 USD, Malaysia, Singapore and Egypt from 1,200 USD, and Maldives and Santorini from 2,000 USD. Call 0703 254 254 for bookings. Sama otimore. Kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Kao kuchuni to kilose. Kile kolose. Totieno bade. Roslyn Obala. Jite nyalo dhi e school to ji adimo agi kalatas no maber monyalo present kamoro. Jay Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyie. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en cheno bende biro nyachiel kachiel kod Ramogi FM, kar chunje duo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich. Chakre saa 2 okinyi. Kik bai. Kiyudo gimoro e belni to mano kariano. Gikomba gokinyi safaro sa yawa. Wala mino chiena tano ramojonya. Keto memo wakelonu otenore e ndhadhu magi. Kae kama chokruok nitie. Orchestra super kiaki. Bidola kabari. Wabiro. Chakre Orutu, nyaka Wangla, nyaka Benga, Budho mara Tiporiti, Michael Onigi DJ Kolo Call Instrumental, kod Ninja The Entertainer, Ramogi Night, Teacher Beach ka Teacher Beach, Sang'wen Otieno. Meher luoro no maka. Adier. Inte mane kata dichie. Mondo item paro wachni mos. Ng'at ma tiyo hotel mondo bi wachno dwa kendi kata IAS officer. Ng'eyo ni nyako ni wuok e gweng' mar Atari. Entie kudo wetene adek kende. To bende en nyako mosomo. Ok abi kelo ni kuyo moro amora e ngimani. To kendo aboheri nyaka chieng'. Meher, mama gi jaoda nitie kae. Ting'eni bito gi Rana bendo biro. Timpia pia mondo iduog ka. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Okay, nimesha setiwa hiyo 1 GB. Sana data yako kakuku tu. Machiegni kendo penj laktar ko kalera Ramogi TV ngima en mwandu. Kawuono wantiere kod Dr. Joe e studio wa Makisumu. Wang'iyo tuo mar kolera mabedo pimonwa ni ong'eny kotenore kod kaka wadak. Ong'eny kotenore kod kuma wagole pi. Ong'eny bende kotenore kod kaka watimo gigewa. Samoro kiluoko lweteni maber, samoro kama ituome pi, pi mimodho, pi mimiyo nyithindo, ok en pi mantiere godo gadiera. Omiyo wanyaka ranyisi mopogore opogore ma kineno to onego bed ni chich nitiere kod kolera. To wacho ni kineno ranyisi gi to kik iriti
nikech kute gi kango donje ich to matine seche auchiel to senyisi ni anka obo biro gi diep modhi wang' achiel ng'ok modhi wang' achiel del machwakore adundo magwecho matek tende ni odhi morungo dendi mokaso dendi matek mokalo daktari doni mondo mwang'e ane seche magigi duto te timore e del fuon mane mar del mathoro hinyore mokalo nikech gini seche mito pi adundo gwecho matek seche ma ing'ok seche ma ndiri kako chapa okaw dendi mopiedho moloko bende wachire kod fuoni mathoro hinyore seche ma magi te timore kamano Ruth erokamano nikech de fuondi ma waluoro ma kopo ni ng'ato nigi tuo mar nyaldiema to wang'iyo nikech kanyo ma wasi nitiere gin ariyo achiel en korka adundo gi blood pressure kech sama ng'ato wito pi to pressure ne dok chien sama pressure dok chien ni ka pressure odhi mo collapse ni koro pressure ni piny ahinya to ma nyalo hinyo ng'ato omiyo mane achiel kuom gigo ma wang'iyo to mar ariyo en nyarogno sama ng'ato wito pi mang'eny tinde ni onge pi madhi mondo donje nyarogno mondo odhi olos lach to nyarogno chako bedo mayom to sama ma timore ibo yudo ni nyarogno kodhi obedo mayom to koro toxins manie dendi uchafu chilo manie dendi mang'eny ok nyal wuok kokalo kuom nyarogno omiyo sama ng'ato wito pi mang'eny ahinya ka en gi tuo mar nyaldiema tibo yudo ni nyaka nyarogno ne bedo affected to mogik en ni acid manie del bedo mang'eny nikech oko mar pino sama owuok ka en waluongo ni bicarbonate owuok ka ng'ato bedo ni owito bicarbonate mang'eny ma koro acid dhi bedo mang'eny e dendi koro rach acid ni ka acid ni e dendi to acid bedo ko pressure piny koro already pine ni chien ma koro blood pressure ni lwar to kendo acid manie dendi bende lwaro pressure kendo acid ni miyo ng'ato gamo yueyo mang'eny magi moko kuom gigo maka kolera odhi obedo matek to kelo e del kendo hinyo dhano iwacho ni mano ok ni ober iwacho ni pressure ka ni malo inyalo duoke piny to ka en piny mondo duoke kama dwarore nyalo ga bedo matek matin mane mabedo matek kendo mane miyudo ni tero ji waluongo ni ICU sa kiwinjo ni ng'ato orwake ward mar jogo matuo mohewore tiyudo ni achiel kuom gigo marwako ji e ward no en weche mag pressure nikech ka pressure olwar piny to en wach matek moingo kata sama pressure ni malo iwacho ni kolwar piny to en wach matek ma iluongo ambulance mondo mi yudi kaka inyalo resi to kik wiyi ni seche auchiel to selando ni gima nyalo timore daktari daher mondo mi nyisa ni kapo ni tuo mar kolera odonje dend ng'ato obiro gabira dichiel kamano kose nitiere kod stages kapo ni nitiere kod stages nyalo bedo kaka mane to stage ka stage okang' kokang' ang'o matimore e del sama odonjo cha gimokwongo timo ni okwongo kelo diep mani waluongo ni stage mokwongo waluonge ni intestinal stage matini ni odonjo to en e nyimbich koro oywa pi to golo stage mar ariyo en sama koro ochako affect fuondi mopogore opogore sama koro iyudo ni koro pressure chako dok chien ineno ka acid chako idho ineno ka nyarogno chako bedo affected liet ni malo ng'ok be koro medore kanyo mani stage mar ariyo kendo waluonge ni critical stage nikech stage no ema hinyo ng'eny ji to stage mogik en ni ka ng'ano koro chango waluonge ni recovery phase ng'ama koro nodhi yudo ka nie critical stage ni to dhi okony matieni ochak ketne thieth to koro ochako yudo nafu ineno ka koro ngima chako donjo e dende mani stage waluongo ni stage mar recovery koro wachako gi stage mar intestinal stage kata mana the infection stage sama gino donjo e dendi mochako kelo mondo ng'ato owit pi mang'eny kokalo kuom diep kasto ochako landore dendi kasto bang'e ka osethiedhi to koro ichako chango mos mago stages mag tuo mar kolera daktari thothne ni wach ni kok ong'e maber to nyalo nego ng'ato kendo nyalo wito ng'ato to be wacho no kata ni orach mokalo kod nyithindo manyiso ni nyithindo manyalo wito ngimagi kokalo kuom kolera ni malo moingo joma dongo in kaka daktar samoro ng'ato neno ranyisi gi mani pimonwa gi en diep modhi wang' achiel ng'ok modhi wang' achiel del onge gi pi leche kachiel kod ring dend chako remo adundo gwecho matek obiro iri kaka dokta thothne utimo diagnosis nang'o koso ugoga mbaka nitiere gimutimo mondo mi iyud diagnosis makare ni ma kolera koso
achiel kuom gigo mwatimo en go mbaka. Ng'ata ko dhi ir daktari to nyaka daktari penji to ang'o mokeli to ang'o miwinjo to iwinje gi kanyo to sebedo mandala di. Mbaka no muhimu nikech wajoga ni a lot of diagnosis ni history. Gima ng'ado nyisi no emanya nikech ni wodhi nyisi ni kare okoni maduong' cha en kala mane. Bochalo pi mar mchele. Ng'eni mano gima ng'ato nyisi gi dhoge nikech ionge gi thuolo mar rito mondo mang'e kastingi ng'ato dhi nyisi. Mar ariyo ni modhi nyisi ni liet be an go. To dhi nyisi ni awinjo ka ol, awinjo ka fundi na rama, mago te ng'ato dhi nyisi. Mar ariyo to waoro oko maduong' e lab. E lab test mwatimo haraka en test miluongo ni cholera antigen. En owuok thuolo mako kang'eny to dakika 30 iseyudo duoko. Ma ber nikech koro konyo mondo wathiedh haraka. Kikawo mano titere lab to dakika 30 to osewuok. Mar adek mwanyalo timo en wanyalo ng'iye microscope. Kitere lab tidhi ng'iye microscope, nitiere kaka cholera wuok chaloga. Waluonge ni darting motility. Ochalo gima chikore ka ogwal manie pi. Ochikore kamano. Koro kwa ng'iye specific microscope waluongo ni dark field microscope to chalo kamano. Asto mogik wanyalo kawo stool to watemo ka gima wakuogo. Waluongo ni stool culture. Kikawo stool be timo ne culture mano be nyalo miyo cholera dongi to mano rachne ni okawo thuolo mang'eny. Culture kawo kata gimoro ka ndalo 3 nyaka ndalo 5 kore ke yud duoko. Koro magi moko kuom gigo ma watimo mondo wang'e ni ng'ato nigi tuo mar cholera. Kopogore gi mago to wapimo remo mondo wang'e ni to gini osechako kelo complications, osechako kelo ne ng'ani chandruok moko e dende kanyo. Wang'iyo ni test mar nyarogno, wagolo remo to wapimo ni nyarogno chal nade. To wapimo ne rembe to wang'iyo ni to acid manie dende chal nade. Mago moko kuom gigo be mwatimo mondo wamed ng'eyo ni to manyalo bedo tuo mar cholera koso en tuo machielo. Dakika 30 ng'eny daktari to ni wachino kacha ni gini en gima orungo ng'ato matek mokalo ta inya nyithindo. E seche ma itimo test gini wachono ni mondo mitim test ni nyalo kawo dakika 30 to duoko duogo. E dakika 30 ni thieth osechakore. E dakika 30 ni uling urito mondo miduoko ka uwuogi kokichako thieth. To ponono ni thieth osechakore e dakika 30 en thieth machalo nade? Ruth ketho kong'e be karane chakore dakika 30 gi. Imodo ni wapim ne jopiny ni thieth mar cholera ong'endo chakre gi dala sama ni wuok cha. Seche mikelo nyathi. Sama iseneno ni ng'ato nigi diep mawuok mang'eny no. Sama wuok kochiemo osiptal. Gima muhimu ni ng'ani nyaka chak med pi. Koro medo pi ok gima tek. Pi nitiere, imiye pi maler onyalo modho. Wahero ni piny obed gi chumbi. Nikech achiel kuom gigo mawitore oko maduong' sama ng'ato nigi cholera to en chumbi manie del. Koro idwaga ni kawo chumbi titono e pini matin. Koro nyalo bedo ni en pi mochwaki, onyalo bedo nyuka molos maber, imede chumbi moro to ng'ato modho. Kata ka en gik pi aina minyiewo osiptal kata chemist oluongo gi ni ORS. ORS en pi ma special mokete chumbi go makonyo mondo chumbi ma ng'ato wito ka omedre. Koro ng'endo bende ka ng'ato osene ni ochako diep to en gi diep matek, kata sama obiro cha to sichako miye pi mang'eny omed modho. Kochopo osiptal sama watimo test gi gima wachako go ni wachako mede pi. Iwachoga ni ng'endo ket ni sindan 2 e dendi e ler. Sindan 2 madongo mogik minyalo yudi kulingana gi kaka ler ni romo. Kwaseketo gi 2 to waketo pi to wayawo. Ikete koni gi koni. Ikete badi koni kitija kete bad makoni. Nyaka gibed adi 2. Sama oseket gini tiketo pi koni gi koni be. Pi mar osiptal cha. Tiyawe ka gima yawo tap. Ok yawe matin, iyawe te mondo ringo donji. Mondo iduok pi odonje del haraka manyalore. Koro mane ma watimo sama pod warito duoko cha. Koro duoko cha ok en ni ene modhi nyiso gima watimo. Duoko cha en koro biro mana mondo wa confirm ni wane the right path. To nyaka chak ne thieth immediately sama ochopo e hospital. Cholera wacho ni is an emergency. Cholera en gino mako ng'ato kendo kogoyi matek to nyaka chak ni thieth sano eka mondo ngimani kik bed nini matek. Hapa ne momiyo kare chendo ni ne en chendo maber mokalo. Odiochieng' ma kawuono kik iriti ni ting'o jatuo iringo dhi godo. Ke seche ma in kode dalano. Miye pi, miye nyuka funde godo nikech kaka pi medo wuok e kaka omedo hinyore. Daktari ang'wa ka uyweyo ka waduogo
to ibro nyisowa gimoro mwawinjoga ni shock ok ang'eyo gari del chope state mar shock ka ng'o motimore tapani kapok waka oywe mondo mi watude tuda gini gi kama wantiere ni nyisani kaponi ng'ato wito pito kanye makori wachoga ni ng'ane dende ochope shock ochope shock sama koro pressure ni piny makoro kidhi pimo gi machine motiyoga mag pressure ka tinyalo neno ni koro pressure ni ka en ng'at maduong to pressure ni koro odhi piny mar 90 prochiko kanye ma wang'iye mar nyithindo opogore gi nitie kaka ing'iyegi sama wacho ni ine shock ni mano tiende ni pressure ni piny ma dendi koro ok nyal mani mwaluongo ni shock mafuoni koro sichako dhi tich mos kimulo lwedo kama tiwinjo ka lwedo ng'ich kimulo tielo tiwinjo ka tielo ng'ich matini koro fundi ni ok yud remo kaka dwarore mani hali mar shock mawuoye daktari mamake makakanyo ka waduogo to dhi bedo kidienyi ni ka intiere kod penjo moro amora awe thuolo mondo mi wuogi Dr. Joe penjo duto tema inyalo penjo kotenore kod tuo mar kolera nikech winjo ni en emergency omiyo kik isud kata matin kik idhi mabor. Duondgi osethir kendo ok winj motegno. E Ramogi TV wating'o duondgi. Wabedo gi twak gi nyionagi mung'eyo kendo yango mapok ung'eyo. Tijegi, lony margi, kanyakla kod ngimagi duto wamenyo ni kendo wakelo ni e chenro mar mine wacho. Sane nyalo dok dala ni koro na divorce nadhi dala. Okadogi. Sani koro okan mana politician. Koro anjetich. Kamano bende, wamenyo ni miyo motimo maber juma ka juma, kaka Phoebe Asio, Charity Ngilu, Jael Mbogo, Wamboi Otieno, Mudhoni Wakirima, e kind mamoko e chenro mar miyo mar juma. Inyalo bedo miyo manigi sigana mapok omeny, kikibajigoi, tudi koda Jaelieta, ngeso ka ngeso, Sadeko Otieno, e mine wacho. Zoea kujitreat. Zoea kampani yako. Jipende. Unaangalia mfuko kuna 200. Unashanga utafanyia nini? Usave ama ujibonde. Saizo ni saa 8 kajua kamewaka. Wewe naye ni nani? Unafika kwa Mama Njeri, unaitisha choma yako moja hatari. Unakula unashiba. Alafu Kabrizi kana kupiga. Ukishashiba ndio unajua maisha Ulaya. Na kuambia una nice yako yote. Jipende Morio. Dial *811 *281# to get Jipende. Jiboost na milioni 1 kila wiki kwa kucheza Shabiki Midweek Jackpot. Kwa 15 bob pekee, bashiri mechi 15 za Shabiki Midweek Jackpot ushinde milioni 1. Cheza sasa kwa kutuma neno MJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Within 2 weeks the laws should be ready. Now bunge Mutunga na wengine musukume. Mupitishe haraka iende kama risasi. Then mutupatie tufanye implementation. Jotelo ma Kenya Kwanza medogo debe ne paro mar chik mar higa 2023 e sama jod bura ikore mar gone ombulu juma manyien. Jodolo kwedo chenro mar keto chike magayo ute lamo kagiwacho ni nek mashaka online wach mar arita kwe ma piny owacho norem chiwo ne jopiny. Piny tindo biro digital, ng'ato ka ng'ato be nigi simu. Koro pesa nyaka donj ting ting e sim ng'ato ka ng'ato. Kaunti ma Homa Bay ochako chulo nyamreche ma kaunti no kosingo keto gi okumba mar thieth mar NHIF. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu wang'iyo tuo mar kolera kata nyaldiema ma Dr. Joe nyisowa ni en emergency. Kineno ka ng'ato diewo mang'eny, ng'ato ng'oko mang'eny, ineno ka dende ochwakore, iwinjo kaka dundo ne gwecho bende opogore,
ring gi ng'ano e osiptal mapiyo piyo kaka dwarore. Seche miringo kode e osiptal no bendi miye pi, to pigno daktari wacho kacha ni kete chumbi matin, nikech seche mowito picha owito chumbi kachiel kod madini mang'eny mokalo. Omiyo ring kode timiye pi ka moru gi chumbi mondo mi oyud kaka inyalo konye. Dr. Jo kanye ma wantiere. Tamedo paro ne oganda wani ma in thuolo ni inyalo penjo daktari penjo duto te ma intiere godo kotere kod tuo mar kolera. Ne wantiere state of shock. Mani wacho kacha ni en kama koro pressure dhi piny madelo seche akobet mang'ich. Ang'o matimore kanyo seche ma ng'ato chopo e osiptal ka entiere state of shock? Nipimo kacha ni namba achiel ichuo pi adi? Pi ariyo koni gi koni tiya otap. Kamano, sama ng'ato nie shock cha koro wawacho ni ngimane is at risk. Matiende ni ng'ani koro nyaka konye mapiyo. Shock kosedonjo kuom dhano bende mano tiende ni nyarogno cha osebedo affected, ibo yudo ni kata mana paro mare koro dok chien nikech remo ok chop maber e obwongo mare. Omiyo sama shock nitie cha, to sama wan e osiptal to waketo ni pi mang'eny. Ka en nyathi to samoro iyudo ni wakawo kata pi gi syringe to wadhiro ng'wech nikech ok inyal kata rito mondo koro omol kende. Mane sama koro shock odonje, momiyo wadwaro ga ni ng'ato kopo ni nigi tuoni to biro osiptal chon nikech onyalo chopo e hali ma koro ngima is at risk. Erokamano ahinya. E seche ma imiyo ng'ato thiedhni to ilemo bende nikech ni wacho ni ma en hali marach mokalo. Twacho ga pile pile ni geng'o ber moloyo thiedho. We akawe simu moro ka kaeto wadhi nyime daktari. Halo, penj laktar? Halo? Machiegni penj laktar? Habari? Mzuri. Mimi nilikuwa nauliza tu, nilikuwa na shida kama hiyo, lakini yangu ilikuwa inatoka uchafu ya red na white, na nikipanguza naona damu na kuchoka. Wacho ni nitiere kod machal kod mano to koywere to neno ka gik moko wuok kaka remo bende nitiere kanyo. Ok ang'eyo ka ma bende debede kidieny mar diep mar kolera koso. Mano nyalo bedo ni en tuo mar diep machielo madwa chalo gi kolera to samoro ok en kolera. Omiyo dware ni mondo ong'i osiptal kopo ni dalili go pod nitiere. Kolera ok kel ga remo, ng'enyne yudo ni kolera en pi, kaka wawacho ni en pi mar mchele. To ka ng'ato chako neno remo e okone maduong' ka en gi diep, to dware ni mondo onone makare mondo wang'e ni to nyalo bedo ni en tuo mane madwa chalo gi kolera manyalo bedo ni chame. Nikech remo ko be wuoga nyaka bed ni nitiere kamoro machwer momiyo remo no koro chopo e oko. Daktari adwa ni mondo mi wang'i ane chanjo nikech tinde watiere kod chanjo mag gik mang'eny mokalo. Bende watiere kod chanjo mar kolera. Ponono ni watiere kod chanjo mar kolera oyudore kanye titime nang'o? Chanjo mar kolera nitie. Chanjo mar kolera nitiere kata pinywa mar Kenya ka, kendo yudore osiptende kendo imiye jogo ma ne at risk, especially yena ka usimu kiye. Kamano. Hello, penj laktar? Yes, Moses Bono wuod Apondo Kojwach. Machiegni wuod Kojwach. Koro apenjo laktar niya, ka irito jatuo man gi tuo mar kolera, be onyalo mi tuono, to konyalo mi tuono to inyalo ritori machalo nade mondo kik iyud tuono? Openjo penjo maber mokalo Dr. Jo. Nikirito jatuo mantiere kod tuo mar kolera, in bende inyalo game, to ponono ni inyalo game, ere kaka inyalo ritori mondo mi kik igame nikech en tuo mane waseluongo kata ni emergency? Mano penj maber kabisa Ruth, kendo en gima ber mondo aler ne jopiny ni sama ng'ato nigi tuo mar kolera, mar thuolo mar ndalo 14 nyaka nochak yudo dalili, onyalo lando tuoni for 14 days. Omiyo ka ng'ato ni kode, kik kirito jatuoni, nyaka ihakikisha ni gik ma okale oko ka oritgi maber kendo ok giriwre gi weche manyalo donjo koka chiemo ma jomoko dhi mulo. To in be mirito jatuoni nyaka iluok lweti maber mondo kik poni gigo chak wuok to in be gidhi donjo e chiembi mondo in be gam tuono. Koro mano timore mar thuolo maromo ndalo 14 bang' ka ng'ato oseyud gi tuo mar kolera. Kata e osiptal kopo ni ng'ato olasi e osiptal kopo ni en gi kolera, tibo yudo ni wapoge gi jogo man gi tuoche moko
mondo kik tuoche go landre ne jomoko manie e osiptal. Koro ibo yudo ni kete waluongo ni isolation room. Ng'ato ikawo tikete room mare man kende mondo koro kata kopo ni diep gi nitie to nyalo dhi bedo kanyo. To ok dhi ne jotuo moko kendo nitiere gigo mochigo waloso godo ler mar area no mondo oneg teko mar kwiri mag tuo mar kolera ni. To but yes, nyaka ng'ato ritre nikech kolera landore kendo nyalo mako ng'ato sama irito ng'at man gi tuo ni. Antiere kod Jacqueline simu. Jacqueline, hello, penj laktar. Hello. Machiegni Jacqueline. Mambo. Poa sana. Nasema kama niko kwenye period nasikia vibaya sana, naumwa sana, sijui nifanyaje. Asante sana Jacqueline, tutachukua namba yako, tutakupigia. Ero kama na enya Jacqueline nitiere kod penjo modwa pogore kod twak ma wantiere godo, kata kamano kaka ina jalonye tuoche mopogore moro nyalo konyo Jacqueline. Daktari wang'iya ne wang'iyo chanjo mar kolera. Iwacho kacha ni entiere. Daher mondo bipimnwa kaka ichiwe, kuonde michiwe kod kaka okonyo e geng'o tuo mar kolera. Chanjo mar kolera yudore e osiptende, en ben achiel kuom chanjo go minyal chiw kondong' e dhok. To gima nyaka ng'e gi chanjo mar kolera ni ok en 100% protective. Matiende ni ka ng'ato ni chanjo ni ok tiende ni koro weche mag ler ka koro iniwerigo. Inyalo bedo ni osemi chanjo to pod inyalo gamo kolera. Koro oduoko atamalo piny mar gamo tuo ni, to okotieki ni koro kipo ni osemi chanjo no to koro ok inyal yudo tuo mar kolera. Oyudore e osiptende, miyo ka ng'ato nyalo bedo ni dware, kata especially nyithindo kidwa ni mondo chanjgi mondo kik giyud tuo mar nyaldiema ni, to inyalo dhi e osiptal mondo ipenji yudruok mare, nikech osiptande mag sirikal kata mago be mag private chanjo ni yudore. Daktari, ne wachako chenro ni kane wang'iyo kacha sikunde mopogore pacho kama bendo selur nyithindo moseduok dala kotenore kod tuo mar kolera. Ere kaka onego beni rito nyithindo mantiere sikunde? Ere gima onego beni timo mondo mi chandruogni kik bede, nikech ka en kama olorore nyithindo kata 30 kata mana 10 ogame tene emergency samoro tergi e osiptal, onge gik moromo minyalo kony godo nyithindo gi. Tiende ni thuolo ni malo mar mondo mi giwit ngimagi. Wang'eyo ni institutions kachiel kod kuonde ma ji odake mang'eny. Gima nyaka jogo motelo ne sikunde kachiel gi nyithindo be manie skul, nyaka jonyuol gi be mamiyo gi advice, nyaka ng'e ni kolera en tuo malandore mayot moingo tuoche moko malandore. Tuoche malandore ng'eny, to malandore mayot ahinya en kolera, emomiyo oloso outbreak. Gik moko ma ng'ato nyaka tim ni ka ng'ato nie sikul, namba achiel, skul nyaka bed gi adieri ni pi ma nyithindo tiyogo en pi maler. Ikete chlorine koka mane en pi michwako mondo oneg tuo mar kute mag kolera gi. Sama itiyo kode kiloso kode chiemo, nyaka gi make sure ni chiemo go ichwako maber mondo oneg kute gi. Mar adek, luoko lwedo. Ng'eni samoro nyithindo koa e klas to giringo gidhi gi chiemo kata lwedo ok giluoko. Nyithindo mosore mang'eny, omoso japuonj, ochopo e dining hall en osechako mana chiemo, nikech ng'eni samoro be ka nyithindo nie skul to giwinjo kech moingo ka gin dala. Koro nyaka losnegi kuonde ma iluogi, kaka ne watimo ndalo mane covid neni matek, ne ji oketo kuonde miluogi kendo ji ne nigi sinani mar logo sate ka sate. Mano be nyaka ber kitimo gi tuo mar kolera ni mondo oduoke chien. Mar ang'wen en ni cho ma ji tiyogo ong'endo bed ni nyithindo manie skul cho iloso maber ma ok bed ni lil. Koro ong'endo bed ni nitie pi maber ma kopo ni nyithindo dhi e cho to nyalo los godo cho mondo kik nyithindo gi gam tuo sama gidhi e cho mopogore opogore. Mago ema ka skunde otimo to nyalo konyo. Uptake mar vaccine kata mar chanjo mar kolera ni chal nade, in kaka laktar ma bende tiyo kod weche gi mathoth mokalo? Ok apar ni ober ahinya. Ing'eni jodala ok ohero weche mag chanjo gi ahinya, ko wacha dieri. Ibo yudo ni ji nigi oluongo ni vaccine hesitance. Ji onge ga gi mahino mar dwaro ni mondo chuogi chanjo. Especially kinyiso gi dwaro cho nyathi.
ooro to inyalo bedo ni keto ne nyathi gima nyalo dhi hinye kata gik machal kamago. Emane moseduoko weche mag chanjo mag kaka matu mar kolera ni chien. Emomiyo wawacho ga ni ng'endo ji owinj kaka sirikal lando, nikech sirikal lando ga sama chanjo mag kolera gi timore. Gi target ga schools, gi target nyithindo matindo mondo omigi chanjo gi. Kendo ka ji oyudo opportunity ainago ng'endo bed ni ji kawo gi mondo uptake omedre mondo kik wabed ni tuo mar kipindupindu ni chando wa e gwenge kaka sani osebedo kotimo ni. We kabisa machielo. Hello, penj laktar. Hello, Ruth. Hello, penj laktar. Hello. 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 Machiegni nyawinji. Andra de Kyosa Maki. Apenjo ne ya. Dhi nyime. Ne to ka tuo mar kolera ne ogoyo ng'ato to jomoko ka itere e osiptal. Jogi inyalo to gitige jaweya giduogo nikech nyaka bed ni gisegamo midhusi no gi bende ka gionge gi lony moro amora ma ginyalo tiyo godo. Donge bende onego thiedhgi kose giwe jaweya. Erokamano ahinya Samaki, Bernard Osemaki. Owacho kacha ni seche ma isebedo kod jatuo mitero nyaka e osiptal. Onego bed ni bende mitero jatuo e osiptal ni imi thieth moro mondo mi ogeng'i ageng'a kosiwewe idok dala, nikech kaka ni wacho cha inyalo rito jatuo ma in bende ipoki mokie kata kidong' kod kute mag kolera. Mano penyo maber Ruth. Gima watimo ne jogo ntiere ka ng'ato waluongo ni high risk exposure. Ng'ato moyudore ni en machiegni ng'ato modhi oyud ni nigi tuo mar kolera, kata ka en ni school ni oyudo ni kolera nowuok to koro nyithindo manie school ntiere mang'eny manotiyo gi pi moponi moko kuomgi oyudogo. Gino mwatimo waluongo ni mass chemoprophylaxis. Matiende ni wamiyo jogo antibiotics. Usually an antibiotic mwaluongo ni azithromycin. Imiyo gi kata antibiotic mondo kopo ni tuocha ne ntiere dende dwa chakore to dhi nego kwiri mare chien. Koro kopo ni ng'ato tero ng'atno manigi tuo mar kolera e osiptal to ong'edo bed ni en be imiye tablet mar azithromycin mondo kik kwiri mar tuo ni dhi hinge kopo ni odok dala. Ma kapo ni inyalo penjo ni an gi jatuo ni to ok ayie kaka chal, nyaka bed ni anyalo gamo tuo ni, koro ere kaka unyalo konya. Imbe in gi dhogi wuok kiling' aling'a to inyalo bedo kod chandruok. Adwoki mani kar chanjo kacha. Ang'o miyo ogandawa ok kaw chanjo kaka koro mar kolera ntiere ni? Samoro beche tek koso nengo ne chal nade osiptande? Kolera vaccine, chanjo mar kolera ni ibo yudo ni actually ng'enyne sirikal chiwe manono. Sama itimo campaign, ibo yudo ntiere jogo ma ochung' ne weche mag international vaccines gi machiwe ga mondo chanjo ni oyud nono. To ichiwe sikunde. Gino makelo tatizo en ni vaccine gi ji ni kodiga gi to moro. Chalo kaka ndalo ma COVID. Kata sani kipenjo ji oganda mang'eny ibo yudo ka nitiere jogo mane ok okawo chanjo no nikech gin gi to. Koro gino manyalo konyo en ni ka ng'ato nigi penjo to dhi e osiptal to penjo jolony ni to gini ang'o ma side effects mari monyalo kelo na, ang'o mokonyago momiyo dware ni mondo akete, especially ne jogo matindo, nikech wacho ni yot mar kolera kelo hinyruok en ne nyithindo moingo jogo madongo. To en vaccine ma very safe, en vaccine ma onge gi side effects mang'eny, kendo ka ng'ato tiyo kode to duoko uwezekano mar ng'ano yudo tuo mar kolera ni chien. Kaito bende samoro bende ubire kaka Ramogi TV kama to wapuonjo oganda ni kaka sirikal, kaka kuonde ute thieth ma untiere to wanyiso oganda ni gini nitiere to konyo kama apa ni nyalo bedo maber mokalo. Daktari, aneno ka thuolo mayo wawang'wa to ka thuolo poko mayo wawang'wa, adwani mondo wadoge chien e yore mar geng'o kolera, ni wamulo sikunde koro wadoge gwengewa kaka oganda. Kamano, hapa ni mano kuma ber ka watiyo gogo nikech prevention is better than cure gi dongere, ni geng'o oingo temo thiedho. Namba achiel, mondo wageng' tuo mar kolera nyaka wamed ni alwora waler, kendo pi motiyogo en pi maler. Pi mora mopo ni ng'ato dwa modho nyaka chwaki. Ka ng'ato dwa chamo olembe kata mana alode nyaka oluok gi maler gi pi maler. Kamoro amora midhiye kopo ni moso ng'ato, kopo ni dwa bilo gimoro kata mana en gimi dwa bilo mani bathi kaka oduma moro mibulo, nyaka iluok lweti. Mano biro miyo mondo lweti bed maler, kik poni kute nyalo bedo e lweti kasto idhi chamo gi e dhogi. Mar ang'wen kendo ma muhimu en weche mag chope. Ni ng'ato nyaka bed ni cho ler, kendo cho oket ni onge gi ji dhi e cho mokuny, kata ka en toilet, kendo sewage bi iketo ma bedo ni sewage gi bedo maler,
yo pi moa kuma ji oselosore ibedo channel maber mondo kik riwre gi pigo ma ji modho. Magi ka watimo to biro konyowa ahinya mondo wageng' landruok mar tuo mar kolera ni kendo watiek kwirine. To mago onego bed ni watimo e sikunde kendo watimo gi e anyuolawa kendo e kind ogandawa. To ka watimo mano to kolera ni wabiro tieko. Mane geno man go kendo ang'e ni oganda wa ko orito kaka wawacho ni to biro konyowa mang'eny. Kapa ni gima daher mondo mi amedie bende kata doko ni okan laktar kamano ni en tingwa waduto te en tingni en tingna mondo mi waked kod tuo mar kolera. Daktari ni pimonwa kacha ni samoro bende alwora ma ji odake en alwora ma kuom ranyisi kaka picha ma waneno ni yudo ka en alwora modwa chalo kama mondo mi iyud ni nyalo control kata mondo mi iyud kapo kaka inyalo keto alwora ni mondo mi obed maber kata maler nyalo bedo matek. Ka iboyudo ka nyithindo tuge seche ma nyathi otuge ang' odhi okaw kata chips mar nyawadgi okete dhoge, thuolo mar yudo kolera kama thoro bedo malo mokalo. Ka ji odak e alwora machal kod ma inyalo nyisogi nang'o? Achiel magi joma bedo maber mondo giyud chanjo. Nikech ka ok inyal bedo wacho ni nyalo prevent 100%. Nyathi nyaka wuogi madhi tugi jowetene. Ok wadwa wacho ni nyithindo obed e udi ma nyathi ok tugi. Koro e alwora inani nyaka waket mahino ne sirikende mag gwenge kaachiel gi sirikal mar piny owacho maduong' ni alwora inagi ong'endo med losi. Mar ariyo wan gi iluongo ni water chlorination project. Nitiere kaka ji thiedho pi ma mago be timo gi joka public health. Mago ong'endo bed ni timore e alwora ainagi. To wan be kaka jopiny ong'endo bed ni ok wa contribute mar loso gimineno waneno e pichani dhano emomiyo bedo kama. Dhano emowito gigi kanyo gin ema gidhi gigedo makoro kama pi kale onge. Koro wan be ong'endo watim our own part mondo wageng' kik wayudre e hali machal kama. To dhano ema wito takataka kamoro amora ma giwuothe. Daktari adwokero kamano makende. Ponono ni ng'ato dwa tudore kodi inyalo yudi kanye? Erokamano Ruth, an ayudora e boma mar Kisumu ka e hospital mar Avenue. Ka ng'ato dwaro mondo wago mbaka kata ka en gi wach kata gi tuo madogomb ni mondo wakonyego, onyalo biro e hospital mar Avenue Monday nyaka Friday saa 5 okinyi ayudora. Erokamano nya daktari amor mokalo mar bedo kodi e penj laktar. Ageno ni odiochieng' machielo kendo kaluongi tibo biro. Abiro. Erokamano ahinya. Ageno ni kod achiel 2 3 kotenore kod twak mwabedo godo. Daktari otieko kowacho ni en tiji to en tija. To maduong' mandawi godo ni chanjo nitiere. Sirikal chiwe nono. Kapo nono ni neno ni dak kama inyalo yude tuo mar kolera tem mondo mi iyud chanjo. Erokamano makende ne jogo picha mawa mane wantiere godo e studio wa Kisumu ka. Erokamano ne team mantiere Nairobi. Erokamano nyane director na Bob Wafula kaachiel kod producer na Pape Chokos. Kaachiel kod jahera mar chendo ni ageno ni ipuonjori kendo adwoko ni erokamano kuom kete ka. An owuon iluonga ni Ruth Otieno kendo nyaka odiochieng' machielo oriti masani.